Ya korom ga jongen sadek mar otieno chenro en mar Oimore intiere wang' samar yudo kendo neno weche manyien mago ma timore pacho ka indi kaachiel kod mago mamulo watu bende timore e pinje ma oko. Dhiambo masani nitiere lit kod kuyo bang' ka ji abich owito ngimagi e gwenge mago mag Namanga. Wantiere kod weche motenore kod ikruok ne kod ajiki mana bende timo kod piny owacho mamalo manen koth ma bende oseyang kaka mano mar El Nino ma bro chakore pacho ka endi dwe mar 10 kendo piny owacho geno ni en mano manyalo dhi nyime kuom thuolo mar dweche adek. Wantiere kod lipot machal kamane gwenge mag Migori bende weche motenore kod tiyo mag kod omenda en mano bende osenon kaluwore ni moko kuom omenda ne okotigodo e yono makare. Wantiere kod weche mag tuke. Piny Kenya, Tanzania kod Uganda ne oloyo kanyo thuolo mar biro bago tuke mago mag AFCON. Bende gintiere kod ikruok makare kata gin gi chenro machal nadi mondo bigi chop rang'iny madwarore kanyo kod duol mochung' ne adhula e piny mangima FIFA kaachiel kod CAF. Magi to kod mamoko. Magi weche maomiyo pek. That we shall apply all resources at our disposal, including the Kenya Defence Forces. The Minister for Defence is here. Sirikal geto tiyo gi maok tin ne shillings bilion 9 e kedo gi midhiero menyalo kel gi kod El Nino ma okor ni nyalo chakore dwe mar 10. Jogolo mag Anglican oke gi piny owacho wi pek mar ngima gi digni mag dongruok. The commission be led by the chairman and the commissioners who are full-time and accountable. We should be reducing constituencies, not increasing. Commissioner machon mar IEBC pod yuago nonro ne yiero mokalo. Katon jener machon Githu Muigai bende dwaro ni duok chien kwan counties gi kuonde od bura. Ya koromo kaka pile lai matudruok gin mago moyaw aria dek auchiel nono achiel kachiel YouTube, Facebook kaachiel kod Twitter. Bro bedo kawa twa kodi kabro somo mana duoko mag jog ma bro bedo kamia pachgi e weche mabende wakelo ni gilak seche gi omiyo bedo kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ocheng Emmanuel jalo kumarwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni ji abich owito ngimagi ka adek oyudo hinyruok e masira mar apaya motimore kamoro ni maili 9 machiegni kod Namanga. Masira no ne ojuko nyamburko matin kod apiko. Ji adek kuom abich mane nitiere nyamburko mane ochomo Nairobi kowuok Namanga no ne owito ngimagi kanyo kariyo mamoko mane oringo de kar thieth ma Namanga dispensary ne owito ngimagi ka giyudo thieth. Ji adek mane nitiere apiko kamoting'o jariembo kod jariyo mane oting'o dhi nyime giyudo thieth e kar thieth onogo. Ringre abich go ne ochwale kar kan ringruok ma Kajiado Referral Hospital. Kawere gi weche mag masira wadonje weche mag kod ajiki en ni piny owacho dhi nyime gi keto ikruok makare ne rakruok gi midhiero ma inyalo biro kel gi koth mapek mar El Nino makoro chako chue e moko kuom gwenge ma pacho ka. Uganda jo Kenya kwa mondo beda kiche kinde kodhno komenda maromo shillings bilion 100 oseket tenge ne migepe maromo 5 ma biro tigodo e rakruok gi midhiero ma kodhno biro kelo. Eromo mano kelo kanyakla jotend migepe, governors kod jotelo mamoko kotelne gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Piny owacho singo ne giseketo ikruok makare mar kedo gi koth mapek mar El Nino. I want to give the government's commitment that we shall apply all resources at our disposal, including the Kenya Defence Forces. The Minister for Defence is here. The National Youth Service is a reserve army for the country when there are challenges. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni omenda go gibiro neno ni otige yo makare ka omenda go gibiro pogi ne migepe buora mag piny owacho koting'o migawo mar somo ka kodhno biro chue kinde ma skunde ma pacho ka podo yawo. Our children are preparing for national examinations while their parents are heading to harvest. The business community is crossing the country in rebuilding the economy as the government implements massive infrastructural projects for better service delivery to the people. So I think with that information, it is possible that, and we have equipment, we have personnel, we have engineers that are able to tell in advance and also give guidance in terms of response.
Counties bende osingo jiwo ikruok magi ka jakom riwruog Governors Anne Waiguru wacho ni nitie omenda magiketo tenge mondo mi okonye geng'o midhiero mag El Nino. The World Bank, there is money for emergency that is usually given to countries when you're facing a situation like this. The resources available to Kenya is about $250 million. And that translates to about 35 billion shillings. And it's given as an emergency drawback. All you would need, Your Excellency, is a quick cabinet approval, a letter from the AG, and the National Treasury can draw the money even as soon as next week. Pek mar kodh El Nino bende ineno kama nyalo rocho chenro mag skunde ni mar penj mag KCP kod KCSE biro bedo kadhi nyime. Sirikal osingo matiyo kanyakla e kind migepe mane ni penjgo tim kaka osechan. Migao mar jolweny osingo keto jolweny mabiro konyo chwalo penje kuonde ma pek nitiere mar koth mar El Nino. In the event the Ministry of Education, when they are conducting their exams, some areas will not be accessible. We have our aviation section that is ready. Kwayo bende ochwal ne KEMSA mondo mi ochwal yedhe osiptende motelo ne midhiero mar kodh El Nino ni mar tuoche kidek landore. We expect a lot of waterborne diseases, and cholera is one of the very key ones that we expect. We have a team that is working on surveillance for communicable diseases to ensure that we do proper detection and investigation. And we are also sharing information across all the counties. Bad migao makoro chal mar kolwasi olando ni pioula milpolo senyruok mar lowo kod pi mamedore aoche kod nembe detimore gwenge bura ma pachoka kalore koth mar El Nino migao ne de chako chwe thoth gwenge maturka. Bad migao no olando ni pioula biro mako gwenge mag Nam Chumbi, Nyanza, South Rift kachiel kod bombe maok obaro yoro ula makare. Senyruok mar lowo bende okor ni biro bede gwenge mag Homa Rokak, milpolo lande ne nyalo mako gwenge ma Kisii, Kisumu, Nandi, Kakamega kod Bungoma. Jopiny onyisi mondo beda kicha ni aoche kod nembe mamuomo ka gwenge ma otuo bende nyalo bedo kod det bonyo. Jolony medo ni koth mar El Nino biro chwe kind dweche 2 nyaka 3 kochakre dwe mar 10 higani. Koth mar El Nino no chwe mogike pachoka higa mar 1992. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo kuom lipodno kapod wantiere weche mag El Nino moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho koro kwayo piny owacho mondo riw gi lwedo e timo ikruok e skunde ahinya to manie kuonde dak ma yuto ji ni piny motelo ne koth maduong' mar El Nino. Riwruok mar Kokal Care masani chwalo chenro mag reso ratiro ma nyithindo matindo midendo ni Smile na Toto. Yango ni pek nitie ne nyithindo matinde skunde mag nasari ni mar moko kuom gidhi yudo pek mar dhi nyime gi somo e kinde ma koth ma pek ma igeno biro chwe. Kotenle gi jalonye weche mag somo Morino Kal jokanyo ma chwalo chenro ma Smile na Mtoto ne olimo skul nyithindo ma Joash Olume kar chungur bura ma Kibra e bor Nairobi kama ne gitere kony ne nyithindo mondo yud gigo ma biro konyogi e geng'ruok e kinde ma koth ma pek biro chwe. Tend skundno bende opoyo okenge mar riwruoge oketo ma chwalo gambut, sweta kod mwandu mamoko ne jopuonjre mondo mi gigeng're go e kinde koth. Skunde ma Kibra pod nigi ywak ewi chal marach mar alwora margi mar somo. Imagine ni koth kochwe to nyathi wuotho e sewage ma no bust. Ingeni Kibera kata Lang'ata sewage margi is not okni kare. Koro nyathi wuothe iye kanyo samoro koth ochwe mang'eny ogore piny e pigno to en pi ma otimo chilo picho. Ni El Nino biro osenyiswa magi gin preparation mitigation measures monego beni koro sani e sirikal ng'iyo ma skunde okowe oko and especially for nyithindwa matindo tindo gieki. Kokal Care have donated gumboots for our learners in preparation for the El Nino that is coming soon. They have also donated sweaters for our learners and water bottles. We have very few toilets and it is so much congested. When it comes to rain, it will be even blocked and it will flood all over and it will be very risky for the health of our learners. So I want to request our government if they could do something about the sewer line so that in case it rains, it doesn't overflow. Omedo kwayo jogo mantiere kuonde man piny ma bende pi chokorega kinde ma koth ma thoth chwe kaachiel kod oula mondo mechak manyo kuonde ma ginyalo bedie mondo mi kik midhiero mibiro kel kod pi kata oula ma thoth chopnegi.
Ka odhi nyime, jodolo mag kanisa mar Anglican e pacho ka dwaro ni piny owacho mondo one ni okaw okang' mar keto e tim singo duto mane gichiwo ne jopiny, moloyo chiwo singo ma ok chop kare. Gilero ni pek ma oganda kadho e gie sani en gino ma owinjore piny owacho ne ni orakorego e kelo ne oganda fuong'ruok. Ka gichiwo pachgi higa achiel tok piny owacho donjo e apisi, gilero ni apisi mag piny owacho kata sirkal opong' gi singo ma ok chop kare. Gilero mondo piny owacho ne ni chopo singo mane gichiwo ne jopiny kare, kinde ma bende ne gisero ombulu. Our honest observation as a church is that there is more of rhetoric and excuses than conscious efforts to take practical implementation. We urge the government to go beyond promises and lip service and embrace practical programs to alleviate sufferings of Kenyans. Regulate the authorization of public appointments in already divided nation. Kenyans deserve equal opportunities and treatment regardless from where they come from. Tend duond bura mar UDA ombe kotol ewi dwaro ni duond buche mamoko mag Kenya Kwanza oriwre kod UDA. Jagoro maduong' ma UDA Cleophas Malala wacho ni duond bura mora ni kod thuolo mar donjo e UDA ma ok ochungi. Malala kod Lange ne loso Bomas of Kenya wacho ni UDA ni kod demokrasia kendo giikore mar medo jiwo thuolo mag jokanyo duto. UDA chano bago romo mar kuku mar tendgi odiochieng' makiny. It's a very, very important meeting ambapo tutaweza kupitisha important issues or resolutions of the council and which will also guide the grassroots elections that is going to be underway in the month of December. So it's an important event, the first of its kind under the UDA party, and so all are welcome under the UDA banner, and we are asking that they keep time. Sisi hatulazimishi ama tushurutishi mtu yoyote kuvunja chama chake. Kila chama kidemokrasia kiko na haki kujijenga. Ile ambayo tunasema ni kwamba wale ambao wangependa kwa kujitolea kuja kujiunga na chama chetu, vile tumeambiwa na treasurer na viongozi wengine hapa, ni kwamba tutatafuta 15 million members. Na ukitafuta au members hatutafuti kutoka nje, tutafuta kutoka vyama zingine, tutafuta kutoka kwa ODM, tutafuta kutoka mahali pengine. So tukichukua members wako na uone kwamba it's not viable for you to run your party, unakuja unajiunga na chama tawala, chama cha UDA. Wadhi kaunti ma Migori kama janon buge omenda mag piny owacho yango ni mudho ne okwako moko kuom chudo mane otim kod piny owacho mar kaunti ma Migori iko omenda ma 221 222. Lipot margi mayango kaka kaunti ma Migori notiyo kod omenda gikoni medruok e chudo mag jotich maonge ler ewi kwan manyien mag jotich manondiki nyiso ni kaunti no ne okodino rode mag mibadhi. George Bati ni mathoth. Lipod nondo mar janon buge omenda mag piny owacho kaka kaunti ma Migori notiyo kod omenda hiko omenda mag 221 222. Janon buge omenda onyiso to ewi ler mar kaka piny owacho no e telo mokalo notiyo kod omenda e chudo mag jotich. Medruok mar siling milion 309,665 835 e chudo mar jotich e hiko omenda mag 221 222 kopim kod hiko omenda mag 222 kelo chich. Ka janon buge omenda koni onge gima nyiso ni ne opuodh chudo makamano kendo ni ma odhi ataro mar chike mag omenda. Janon buge omenda koni ler ewi kaka ne ochul jotij 1,125 mag lwedo milion 40 630,191 ler ne onge kaluwore ni onge gima nyiso bad migawo mora mora manochwalo kwayo mar chudo ne jotijego kendo onge andika mar orak manyiso kaka ne jotijego ondike tich kod kaka ne gidonje tich. Bende oyangore ni bod mandiko jotije kaunti ma Migori ne ondiko jotije lwedo 413 ma ok oketie budget, ka bende onge bad migawo mora mora mar kaunti manochwalo kwayo mondo migi jotich. E kind bilion 2,644 465,618 mane piny owacho mar kaunti ma Migori ne oketo ne nyiewo mwandu mag kaunti koting'o milion 720 808 kod 23 mane oket ne nyiewo mwandu moyiedhi kod milion 38 581 kod 50 mane oket ne migawo mar tuke kod somo mar nyiewo gige tugo koting'o lep tugo kod gige nyiso kido kod timbe. Kata kamano, gima kelo chich kaka omenda ne otiyo en ni onge ler ewi kweth manomi lewnigo koting'o lep tugo kod mwandu mamoko. Bende mudho imo kaka ne oti kod milion 18 369 kod 450 mane oket ne migawo mar pur, kaluwore ni onge ler masiro nyiepo mag mwandugo e kar keno kata sito mar kaunti. Chudo machielo makelo penjo en milion 14 292,550 mar okumba mag nyamburko mane oket ne nyamburko 37 mag kaunti. Kata kamano, janon buge omenda ok nyal yudo ler
kaka ne otim nonro mag nyamburko go ma dho ngere dendo ni evaluation ne nyamburko 37 mane omiyo okumba ma kamago. Lipodno bende oyango ni bilion 1,626,972 mane oketne loso mwandu kaunti ka oting'o milion 254,594,998 mar gedo kod milion mamoko 32,165 kod 40 mane oketne tieko gedo mag kar jotuo moyawre ma ICU e od thieth maduong' ma Migori. Tend kaunti ne ok nyal yango lendo mag tijno. Winjruok mano bedo e kind kaunti ma Migori kod jal mano miyo orak, lipot manyiso kaka tich ne dhi nyime kod kaka notim chudo ne tijego. Ler mar kaka noti kod milion 20,620 bende ok nyal yang malong'o, ma oting'o milion 18,820 mar nyiewo lowo mar kar wito yugi e boma ma Migori kod milion 1.8 mar yaro od thieth ma Othoro dispensary. Kata kamano, obok mag lowo kata title deeds ne ok ochwal ne janon bugi omenda mondo oyang adieri wi ng'iepo mag lopego. Kata obedo ni kaunti ma Migori telo mokalo ne oketo milion 124,430,629 ne weche mag tiegruok mag jotich, janon bugi omenda mag piny owacho lipodgi nyiso to, kaluwore ni onge gima nyiso ni ng'eyo mag jotijego e wi telo mag kauntis nomedore bang' tiyo kod milion 22,555,172. Kaunti ma Migori bende ne ok nyal yango yor lony manyasani dwaro mar choko mar osuru mane gigeto, kendo ni moko kuom jotich e migawo mar choko osuru ma Awendo, Kuria East, Nyatike kod Uriri ne ok nyal donjo e lai mag mbui mag choko osuru kaluwore kod onge mag gige lony manyasani moromo. Tije mane pok otieki bende moko kuomgi ne osechul ka gima osetiek gedo magi. E yango kaka kauntis nyalo tiyo makare, janon bugi omenda okoni deko mar omenda mawuok e piny owacho mamalo kadhi ne kauntis osethiro tieko e wang' sa chenro mag dongruok mane ochaki, kaluwore ni moko kuom omenda mane owinjo chwal ne kaunti ma Migori e komenda 2020-2021 ne oduogo chwal ne kauntino mane dwe mar 7 mar higa mokalo. George Bati, Ramogi TV. Piny owacho chano nywando jopiny kod jotelo mawuok e gwenge mosebedo ka yudo monj ma kinde ka kinde pacho ka e chenro mar yweyo jonjore mag Al-Shabab. Kaolosi kinde limbe mare gwenge mag Malindi, jagoro mogore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo wacho ni jopiny ong'eyo jomaundu modak e kindgi kendo gibiro tiyo kodgi dhi konyo tieko jonjore mag Al-Shabab mabiro kaluwore gi medruok e monj mag njore kaunti ma Lamu kod gwenge ma Nyandwat ma Ugwe e dweche mokalo. Chris Owino nigi ler. Kata doko ni jonjore mag Al-Shabab osebedo ka keto apisas mag arita kwe e ratile kinde ka kinde kokalo e monje gwenge makadho wadh Nam Chumbi kod Nyandwat ma Ugwe, piny owacho pod onyonore ni gidhi tieko jonjore e pacho kae. Ka oloso e gwenge mag Malindi, jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyango chenro mar nywando jopiny kod jotelo mawuok e gwenge makamago e ukenge mag kedo kod jonjore. Kuna mikakati mingi tumeweka kushughulikia hiyo swala ya ugaidi. Ya kwanza ni kuinvolve ama kuwasiliana na watu wote katika mirengo tofauti za serikali na wananchi wenyewe pamoja na viongozi, ili iwe jambo tunashughulikia kwa kila sehemu, sana sana sehemu ya Pwani na Northeastern. Dr. Omolo nigi geno ni chenro makamano dhi nyago olemo kaluwore ni jopiny ong'eyo jomaundu modak e kindgi kendo ler makamano dhi konyo apisas mag arita e rakore kod jonjore kapok gikelo masira. Wenyeji ndio pata tabu zaidi ya kila mtu, na hao mara mingi huwa wanajua ni nani anaishi wapi na nani anafanya biashara gani na ni nani pengine anachochea raia. So tukifanya kazi kwa pamoja itakuwa rahisi kushughulikia mambo ya ugaidi. Gwenge mag kadho wadh Nam Chumbi to moloyo kaunti ma Lamu kod Nyandwat ma Ugwe kaka Mandera, Wajir kod Garissa osebedo ka yudo monj ma kinde ka kinde kokalo e mirutu ma ipando e bwo lowo. E komachielo, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki onyiso komiti mar od bura mochung' ne riwo oganda ni en adier ni dhoudi moko ma pacho kae nigi kwan mathoth mag jotich e bad migawo mar obila mag jela kipimo kod dhoudi mamoko. And I agree that our correctional services and the prisons fall short of the constitutional requirements on several fronts in terms of inclusivity, diversity, etc.
Kindiki osingo mar kelo lokruok e bad migawo mar obila mag jela mar neno ni dhoudi duto ma pacho kae oyudo thuolo maromre e chenro mag miyo ji tich. We cannot allow certain communities of our country to feel excluded, and we're going to develop a matrix and a roadmap of ensuring that equity, so that more populous communities have more people, but also every community, including the smallest, must be represented. Mabiro bang' jood bura golo ywak margi e wi weche mag akwede mag dhoudi magiwacho ni ogoyo tach e wi bad migawo mar obila mag jela. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino kodok e weche mag twak madhi nyime ni kweth mopogore opogore ne odhi nyime gi chwalo pachgi ne komiti matayo twak e lo Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza, twak madhi nyime Bomas of Kenya. Mane Anton Janere kinde mokalo Githu Muigai manochopo e nyim komiti no okwayo ni winjore rangi kaka inyalo loki chik mondo mi duok chien kwan mar counties kod kwan kuonde chung' od bura manie pachoka. E kindego bende commissioners machon mag IEBC bende pod oywago ni tim nonro ne duoko mar yiero mokalo. Eric Owenga nigi lerno. Odiochieng' ma kawuono e karomo ma Bomas of Kenya kama tima twak ma otele Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah no dhi nyime gi rwako pacho ganda gi kweth mopogore opogore. Achiel kuomgi ne Attorney General machon Githu Muigai ma korka kore ne obedo kod kwayo mopogore gi paro mar kweth mamoko masobedo ka chopo e Bomas of Kenya. We have too many people in parliament. We have too many constituencies. So that we should be reducing constituencies, not increasing. We have too many counties. We should reduce counties, not increase counties. They are costing us a lot of money, and quite a number of them are not viable. Githu nokoni komiti ni tek ni oketi yo makare to jopiny ok bi yudo lal. If we are to reopen this constitution, one of the issues we can usefully reopen is the reduction of counties. Bring more counties together and let them work together and mobilize resources together and share together. Gie sani duond buche ka achiel kod riwruok mag siasa temo kaka ginyalo geng'o josiasa magi dar tok yiero hie e duond buche magi. Kae Githu nochiwo yath. If I presented myself to the people of Kamukunji as a member of the Kenya African National Union and I was elected as such, I should be obligated, if I am to continue for the 5 years, to retain fidelity to that party, the party on whose platform I was elected. If I crossed the floor, then I should vacate my seat and a by-election should be held. Muigai bende nowacho ni Kenya owinjore obed kod apis moyiedhi mar jaket sirkal tesre, apisno ma omi luor kendo nigi teko mar luwo weche madhi nyime e Kenya. The truth is, in a democracy, the opposition is a government in waiting. And therefore, in fact, the opposition has shadow cabinet ministers. They should be operating in parliament, shadowing the other cabinet minister, asking them questions that are informed. And the leader of the opposition actually has such high level of security clearance that he is briefed. He is briefed the same way the president is briefed. Kopogore kod Githu Muigai, commissioners machon mag IBC bende ne ochopo mar chiwo pachgi. Francis Wanderi, Justus Nyang'aya ne ochopo aching ka Irene Maset gi Julian Cherera to ne otudre gi romo e yo mbui ka gin e pinje maoko. The effect of the violations, willful omissions, and an ad hoc decision by the chairman ensured that the investment in the schemes was not used to achieve the objectives of transparency. We're suggesting that the commission be led by the chairman and the commissioners who are full-time and accountable. So the accounting officer of the IBC should be the chairman of IBC. So that we do not have a law whereby the resources are being accounted for by the secretariat and the commission is just there
to oversee or to oversight. That was the day I decided that Kenyans will not go to the streets if my name and blood be shed. Monday morning, I resigned after that Sunday. I did not resign because of myself. I didn't come to the commission to resign. I resigned for the sake of this country. If anyone is to fight for me, God will fight my battle. Iote margi jo IBC machon go dwaro ni tim nonro ne duoko mar yiero mokalo magiwacho ne okotim e yo maratiro. Bende gidwaro ni med commissioners teko e duolno. People already know how this election has gone, but that was stopped, and it was not something that we had agreed in the commission plenary. I asked about this 2 times, and the chairman said that he was busy tallying, and this tally he was doing it alone. Kagigolo ywak ewi arita margi makoro omiyo moko kuomgi ringo piny Kenya. E twak ma kawuono jakom machon mar IBC Wafula Chebukati, Commissioner Abdi Gulie gi Boya Mulu to ne orem chopo kata kamano ne gichwalo andika margi. Twago biro dhi nyime wuok tich mabiro. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Koro mogiro kamano kuom medo kete Ramogi TV. Ntiere jogo mane na achiel kachiel kokale YouTube marwa mar Ramogi TV. Erokamano Oyo Junior iwacho ni in wood seme ko pingine no ka intiere Elda Maravin. Weche manyien Ramogi TV ler kendo winjo makare. Erokamano Oyo Junior. Samuel Otieno no ka intiere Kisumu. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Festus Otieno awuoro ni piny owacho ikre marakore kod nature karawacho ni chal mar piny to gik mochuno tamogi timo en mana yo man keto pesa ka kod kacha. Otek ndi mano Festus Otieno mantiere neno achiel kachiel YouTube. Maxwell Otieno ka intiere Nairobi iwacho ni intiere kendo neno ka weche mag Oimore chopo ne yo makare. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Tilano Koyo Newsletter Radua an Udombei ka intiere Kondele iwuoro kaka weche korki wacho tok ka yiero no setimero kamano Tilano Koyo. San Do Ramogi Leradua chiwo weche yora dimba wacho nego miwa asulu ya beach intiere Ogwedhi Masai Migwero kamano kuom kete Ramogi TV. Jacob Jack wacho ni Olesa Pit oloso managisani kinde ne osekalo. Hannington Onyango wacho ni morgi weche manyien mikelo ni Mwaura Joseph mago jo mantiere YouTube. Festus Otieno somo mari Walter Ayus Morina Tieno Jono Got Stephen Oginga Governor Larry Juma Elvis Odhiambo kod Deri. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Kikidhi mabor nyakwara Ramogi Jwang pod wantiere kod mathoth e chenro mar Oimore. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each. Na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Mbilia Fair, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kama panjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo ngangai. Riwri
kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett. To mana etiedero, ngeso kangeso, saparo diambo, mana Ramogi TV. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondo iwinj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Kisumu wabiro. Shughuli ni pepo zaidi msikilizaji. Haya, Safaricom Chapa Dimba imefika ukanda wa Nyanza kuwabaini mabingwa katika fainali zitakazoandaliwa Jumamosi ya Septemba tarehe 30 na Jumapili Oktoba mosi mwaka huu ndani ya Moi Stadium Kisumu. Beki Mwamburi na Steve Shitera watakupeperushia matangazo ya fainali hizo live kwenye station yako number 1 Radio Citizen na kunogesha mambo zaidi. Mzazi Willy M. Tuva na DJ Flash tutakuletea Mseto Extra Live kutoka uwanjani jijini Kisumu. Safaricom Chapa Dimba. Cheza kama wewe. Jipange na view sasa, uduogi beri matut. Yurtulu warbiri jaloch maro menda mileo pile ka pile, ka ineno tuke malombo ji, e view sasa, gisilinga par kende. 1,100,000 mileo pile ka pile, nusu milion mileo juma ka juma, pod grand draw mar milion adek. Moribiri jaloch, kima itimo yotomo kalo. D*487*3#, yerka mondikini jipange na view sasa. Bange yerka mondikini package, monid points, mabiro keti tulu maber, maribiri jaloch, mar milion de mudhuru. Jipange ushindi, na view sasa. Jipange na view sasa, biro mnajua tolko kalina mar, nono abirio nono, ochiko abirio auchiel, abirio nono nono nono. Wichi kod chike mantie, nyaka tolu. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar yango pande manyien manyasani midendo kaka Maisha Card ibiro tim chieng' wuok tich ma juma mabiro e kaunti ma Nakuru. Migawo mochung' ne ndiko oganda chano yango pande mabende ibiro tigo de choko nonro te mag jo Kenya e yor lony manyasani. Ero mano kelo kanyakla jodito mopogore opogore. Jagori bo migawo mochung' ne ndiko oganda Julius Bitok ne yango ni chenro mandiko oganda ibiro time kidieny ka kidieny ma ok e galamoro ka Bitok wacho ni ok bichuno oganda mondo mi ondikre. Kata kamano lose wi ber ma oganda biro yudo ka gindikore ne opande manyien manyasani. We have a solution for this country. We have a solution that we believe is going to transform this nation. The government has been trying this. It has tried 4 attempts, and it has not succeeded. Why? Because of exclusivity. But we say this time around we want to get it right by ensuring that every person who has a different idea, who has an opinion, we give them a chance, we listen to them. Riwruok mar jotelo ma wakeni pacho kaendi Kewopa chano machwalo paro mar chike od bura mabiro konyo e kedo kod lwenje marocho ratich mine mago mapek kaachiel kod man kod jumbe 12 e nyodo. Kalure kod nonro mar Kewopa mene gitimo higa mag 2015, atamalo 20 mar mine pacho kaendi oserocho ratichgi e kinde ma gikonyore kata ka gipek, kendo kwan ni gikoni medore higa ka higa. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Jotelo ma opogore ochako wuoth mar twak ewi kaka ginyalo kedo kod midhiero mayudo joma mine, mayach kod manyuol, obstetric violence. Romoni ne olos kod riwruok mar jotelo ma mine od bura Kewopa. Kaluwore kod lipod nonro ma Kewopa ne otimo e higa mar 2015, atamalo 20 mar joma mine osekadhe midhiero e lwet nyamrerwa kata lakteche maritogi kinde ma giyach kaachiel kod ma gikonyore. Bende atamalo 4 ne otimnegi chenro moko
mag thieth ma ok gipuodho ka tamala boro, to ratiro margi mar kano weche gi ma opondo ne okoriti. Sama miyo dhi nyuol en a matter of life and death. Mano en wach ma chal ni wiwa osewil godo nikech nitie mine mang'eny mano dhi konyore to ngima gi nolal e wi mesa kanyo. To ng'eny ne ni ngima ne nolal nikech wach negligence. Samoro dokta ne onge machiegni, remo chwer mang'eny, samoro notimne operation, owe gimoro e iye. To nitie kata jomoko ma osekale gini ma bang' nyuol odhi odere. Kata bang' nyuol ochako bedo matuo gi machame ipimo ok yudi nikech gima nokale. Midhiero gi opogi e kidienje ma opogore, giriwo thieth ma ok owinjore ni mine mayach, weyo chiwo rit makare ne minego, chuno minego kod thieth moko kaka bero, gocho, dino ne miyo kata nyathi e kar thieth kapok otieko chudo, akweda, diro wach kaachiel gi kuo kod wilo nyithindo e ute thieth. Magi ng'ur magisechwal e od bura, kendo gichano loso chike mabiro konyo kedo ne ratiro mar minego. Those figures are higher than what we are actually dealing with. The issue of this OPV is worse, and Kenyans were quiet. And I think, ladies, this is one. Let's be friends of each other. Warwake katiba chike madhi kelo chungo gima mon kaleni. Wadwaro ni sani ka daktari kata nas kata jakonyi nyuol obiro konyi to otimo ni achaye samu konyino. Wanyalo tere kot muachung muayal kes no matue kata magoe fain. Kata kamano, lakteche makonyo joma mine ahinya to e ute thieth mag piny owacho ywak ni kamoro ywak ne gi to gin be tich ohewogi. Kwan mar jotuo ng'eny ma ohewo lakteche. You may have all the knowledge, you may have even medicalized the practice, but what people really need at the point of care is care. Just the softer skills. So I think the training in that is critical. But again, let's also look at the context of the environment. If I am 3-4 nurses with 20, 30 patients, can I really optimize the kind of care I would provide? It's highly unlikely. Jokanyo mar riwruok mar Kewopa ni kod geno ni keto chike mabiro tayo kaka ithiedho mon mayach kaachiel kod nyithindo biro kelo lokruoge ahinya to midhiero manyaka sani nitie kaka dangni mar paro, tho ma omondo mag mine mayach makonyore kaachiel kod nyithindgi. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche motenore kod thieth to kod ngima dhano, lakteche mag tuo nyarogno mano kidney dwani piny owacho puodhi chik mabiro yienegi golo nyarogno mar jogo mowito ngimagi kendo rwako ne jotuo mani kod midhiero makamago. Gikoni jotuo mathoth oketo mana geno e chenro maluoko remo midendo ni dialysis ni mar kwan jogo moyie golo kendo chune gi nyarogno ne jotuogo pod ni piny e pachoka. Kaka jafamo marwa ma Mombasa Joja okolerno jolony go koni kwan jotuo mag nyarogno medore kinde ka kinde kendo sani giheo jotuo milion 5 e pachoka. Laktache mag tuo nyarogno jobagoromo magalamoro Mombasa mar twak ewi okange mag bero thieth ne jotuo nyarogno mikoni kwan gi medore e pachoka. Achiel kuom paro magichwalo en dwaro ni piny owacho kadh chik mabiro miyo gi thuolo mar golo nyarogno kuom jogo mowito ngimagi kendo rwako ne jotuo madwaro gi bang' mekgi kethore. We need people to understand that it is okay to donate a kidney. All right, we can share. So we need a lot of public education. Secondly, we can use kidneys from people who are brain dead. If you're not going to survive, you can donate your organs. But such a setup requires a certain legal framework to work within. And such a setup requires you to talk to people to say, if I have an accident and my brain is dead, you may remove my organs. And disease donation simply mean that upon people passing on, they can, when they are alive, agree that they can donate part of their organs or tissues for advancement of good health for humanity. And kidneys are a part of those organs that people can donate or can wish to donate upon death. This does not mean that we can have a bank in the country where we have kidneys, because a kidney cannot survive outside a body. Lazima itolewe hapa mweke mtu mwingine.
Gikoni ok gimor gi okang' mane governors okawo mar kwedo paro mar chugo duol midendo ni Tissue and Transplant Authority mane dhi chung'ne chenro mar neno ni igolo fuonde del kuom ng'ato kiketo ne jatuo e bwo chike kod rang'iny mowinjore. Gidwa ni paro makamano chak twagi manyien. Challenge that was there was that proper public participation was not done. So now we are out here. Let us be involved so that we can come up with the right bill and so that the Transplant Authority can start running and executing its mandate. Hopefully this little setback will be over and we'll be able to transplant tissues, not just the kidneys. You can take someone's liver, you can take someone's cornea, all right, you can take someone's heart and transplant your bone marrow, so many things. We need one centralized body so that this is owned by the entire country. It is not owned by one specific region. What happens when there is an organ in Mombasa and the person is in Nairobi? What happens when there is an organ in Nairobi and the person who needs it is in Kisumu? Where is the equity? What is the law? What are the transportation measures? Where are the transplantation teams? Okang' mapiyo gikoni nyaka to koro kaw to chutho kaluwore gi kwan mathoth mag jogo masani wito ngimagi nikech tuo nyarogno. Kidney transplant unfortunately is more expensive. It costs 1.6 million to 1.9 million shillings for a kidney transplant. And the post-transplant care is also expensive as well. The drugs cost 40,000 shillings a month. Estimate is that 1 out of every 10 people in this country has kidney disease that is unknown to them. Out of this, 1% end up in kidney failure. So currently in the country, we have about 7,200 patients on dialysis around the country. These are people who are living with kidney failure. High blood pressure can be diagnosed right at level 1, but it must be managed. Diabetes can be diagnosed right at level 1, but it must be managed and managed in good time to prevent many people from ending up with chronic kidney disease. Piny owacho koridwa ni oketo kange mag neno ni okumba mag thieth bende konyo jogo mosetimnegi bero kaachiel kod mago mochiwo nyarogno mekgi ne jotuo. I would urge the government, I would urge NHIF that if you are able to pay 79,500 shillings every month for this patient to be on dialysis, once they are transplanted, transfer that amount now for them to be able to go to a government facility, county hospital, and pick up their transplant medications. Jolony mag tuo nyarogno koni achiel kuom yore mag chiwo thieth en timo bero, to kata kamano nok mag nyarogno monego beni ichiwo ne jotuogo pod en midhiero e pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko kuom lipodno. Penjo en ni be inyalo yie mondo mi kawo nyarogno mari ka kinde ni mar bedo e piny ka oserumo mano ka iwito ngimani kata ka itho, inyalo keto sei mondo mi kony godo ng'at machielo. En twak ma pod bro dhi nyime, an aparo na nyalo keto koka. Ka dhi nyime ni kinde ma iyango odiochieng' tuo mar siwao kata World Rabies Day, oyangore ni oganda mathoth e kaunti ma Homa Bay poka motegno chanjo ma itimo ne guogi maduoko chien landruok tuono. Tuo mar siwao kata rabies ilando gi guogi mapoko chanji ma kayo dhano to miyo tuono landore kendo nyalo kelo tho. Bad migawo mochung' ne pith jamni e kaunti ma Homa Bay koni oganda mathoth ma odak gi le ahinya to guogi e miechgi poka oting' matero gi mondo mi ochanjgi e thiro landruok mar tuono. Pisa migawo mane oyore nyasi madundo mane dhialo odiochieng' tuono mane bagi e gweng' ma Osuru e kar chung' bura ma Ndhiwa koni gitiyo machiegni kod migepe mok mag piny owacho mar jiwo chanjo mag le e kor gwenge. Stock Department Homa Bay County wan gi mpango mar ni mondo watim chanjo ne le duto modak gi mier kaachiel kod guogi, nikech guogi bende wadak go, koro nyaka warit guogi mabed maber ma komigi thieth maber to ikono ane vaccination ema tieko rabies. Onego bende dhi mbele to ji pogo kawe matek ahinya. Ji nigi guogi to poge temo onego campaign and awareness onego keti mondo mi gigi duto dhi kare mondo wachanj guogi mang'eny kaka nyalore. En program wabro bedo go, so sama wabedo gi program ni wabro neno ni guogi ochanji kaachiel gi dhok, gi diek, gi punde magwa. Ingo odiochieng' ni nikech nonro wacho ni tok dakika 15 ka dakika 15 ng'ato tho e piny mangima.
nikech tuoni. So en tuo mar rocho ngima mar oganda. To en tuo minyalo geng' nikech iwacho ni 99% mar tuoni mamako dhano kuom guok. Koro wanyalo geng'e ka wageng'o tuoni kuom guok. Omiyo odiochieng' ma kawuono ewa ingo odiochieng'ni ka wa vaccinate kata wachanjo guogi against rabies. Bang' thiedho guogi wadhi weche mag ohala. Tend kaunti ma Kisumu kokalo apis meneja mar bomano oyango ni idhi medi seche kata kinde mag uso e chiro mar Jubilee nyaka saa 6 mar otieno bang' johala cho ywak gi romo mar somo pachgi kaka inyalo ber chal mar chirono. Jalogo ywak kaluwore ni thoth joma uso alwora mar chirono kama oting'o nyaka johand chumbu mawuok e pinje maoko. Ka johala moko to okwayo tend kaunti mondo oyawnegi kar chungo nyamburko kata parking kaluwore ni thoth joma ng'iepo koso chopo e chirono nikech onge mar kuonde ma ginyalo chunge gechegi. Kotwak bang' winjo ywak kod paro mopogre mag johala, Balawango singo machwalo teko stima e chirono kendo singo maneno ni kuonde chungo nyamburko bende oketnegi. Problem nitie parking. Ogeng'i okacha ka ng'ato biro kama neno mana ni kajo to nani opo. Konywa uru umiwa nyaka skari. Mine man kocha mang'eny molo chwo. Okonye attack manyalo bedo. Konywa uru mondo bed maber. The surrounding markets begowa. At least wabedi gi system makare manyalo konyo chiro. Kiti supermarket, chiro riedo chicho mena chicho machunga chicho maende gik mane Jubilee kate. Ni supermarket. Dawi jodi no kodi jokanjo ni lao, jokanjo ok lao gi, jokanjo chiemo kodgi. Ler mar chiro nyocho waseketo mkakati ni wadwa chako gi jo mashinda mar fire. Unyire gi chiemanu. To sama utieko tiluoke kata ka godhiambo more. Dichiel ewi. Tiluoke tiywe gigi. Koro timetable mar chiro wadwa loko nyaka saa 6. Wadhi duoko power. Kapa onge sani to miya uru ndaladi. Wadwa duok power. Kwase duoko power to wadwaro wuothe stall ka stall. Stall moyudo ka empty tadhi kelo jibire. Kayudo kiwe stondi dhi to wadhi kawo wakete ng'ato nikech chiro nyaka dhi mbele. Bengi ma CDN oketo thenge omenda maromo shillings bilion 1.5 mar jiwo ohelni matindo tindo kuom thuolo mar higni 7 mabiro. Omenda makamano ochwal ne bengi no kod African Guarantee Fund. Agucho omenda makelo kanyakla bengi mamoko kod riwruoge ma jiwo dongruok e pinje mag Afrika. Jatend mar bengi no Chege Thumbi nowacho ni omenda makamano ok bi mana duoko chien obadho ma ohelni matindo kaloe ka gimanyo hola kende, to bende biro medo jiwo chung' ma pacho ka kaluwore ni ohelni matindo ondiko oganda mathoth e pacho ka. Bengi mamoko e pacho ka kaka KCB, Equity kod Cooperative bende osebet ka keto omenda mobup tenge mondo ojiw dongruok mar ohelni matindo tindo kata SMEs. As we launch this partnership with the Africa Guarantee Fund, one of the areas that we have successfully done is to empower women-managed businesses. And this guarantee, one of the aspects of it is to ensure that the women-led SME businesses get better support, which has worked well for us, and that supports women businesses to the tune of 75%. The partnership between us and African Guarantee Fund also comes with technical assistance. So not only for the bank to increase skills and capacity, but also for customers to be able to do much more. Half of the SME, they die within the first year. That is extremely bad. Within the first year, half of the SME die. And that's why this kind of relationship between ADF and CDN is very critical to see what type of support we can bring to the SME so that we can reduce. Nyakora Mugajwanga wadhi yo matin waduogo kod weche mago mag tuke.
9 higani. Wachako gi Chatstorm kama jolendo mag Ramogi FM riwore kanyakla gi kanisa mar Homa Bay Central SDA ka waduoko ne Nyasaye erokamano kuom higni adi. Piero ariyo mar lendo mochanore kochakore okinyi mang'ich. Jumapil, tarik 1 dwe mar 10 2023 kochakore okinyi mang'ich kabisa korka chuny nyasi omako mache kaunti mar Migori kama waloro Ramogi 20 in style. Chop tono bera Sorry Beach Migori County wadhia kanyakla kitwa maglupo kaka oganda luo e Rich Festival. Jolendo magwa mag Ramogi FM to be biro mana milo kaka pile ya to. Jongolo. Eli toto. Manongeyo. Joki sumo na abela. Homa Bay gi Migori. Wachame. Karchunja luo. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Star 487 3#, yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro ketie thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Wadhie pa piny Kenya, Tanzania, Uganda chako wuoth mar ikore ne bago finals mag AFCON higa mag 2027 tok ne giloyo kwayo mar bago tukego. Pinjegi koro biro bero chenro magi kaachiel kod alap tuke magi motelo ne CAF goyo piksen ikruok margi higa mag 2025. Piny Kenya oyango ikruok makare kama oting'o bero chenro mage mag wuoth, tudruok kod pewe mag tugo. Jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba e kinde mane otwak kod jofwambe paw ndeke ma JKIA wacho ni chenro oseketi mar chopo kare rang'iny madwarore. We have a good plan for infrastructure. We have a good plan for all the other supporting elements like hospitality, security and safety, communication, travel, and all those elements you require. Babu wacho ni Kenya, Tanzania, Uganda ne oloyo kwayo mar bago tukego kaluwore kod tiyo kanyakla gi winjruok mar biro bago tuke rang'iny mag FIFA kod CAF. We did not win the rights to host AFCON by fluke. We deserve every right. We deserve every chance that CAF has granted the East Africa Pamoja bid. We were confident that we had put together a formidable bid. We had put together a bid that ticked every single box required by the Confederation of African Football. Oleo ni weche mag kuonde mibiro bago e chenro mar yaw tukego, tuke mag group kaachiel kod finals en man ma winjruok biro bedo e kaduol mochung' ne opira Africa CAF biro chiwo chenro. We will agree, I can guarantee you. We will agree very easily in terms of how we distribute the groups, which group is going to play where, how we are going to handle the opening ceremony, the closing ceremony, the final game. And remember, the Confederation of African Football is the final authority on this matter. We host the tournament, but the tournament belongs to CAF. Ababu wacho ni pinje mabiro bago tukegi biro bedo winjruok mar yore wuoth kod golo hinga manyalo biro bedo e kindeno ka jotugo kaachiel kod johera mag adhula molo e piny mag yiero mar neno tukego.
We'll be working very closely with the Minister of East African Community here. We'll be working with the East African Community Secretariat in Arusha. We're going to be working with members of parliament, the East African Assembly, the ESC Yala, what we call Yala. We're going to work with the Minister of Transport. We want really to strengthen connectivity. We want people to be able to travel without any restrictions. Piny Kenya, Tanzania, Uganda, koro chako wuoth mar ikruok. Kama duong' modong' eneno ka kinde ma CAF biro goyo piksen ikruok e higa mag 2025 to pinjegi biro bedo koseketo chenro duto makare. Klab ma Moroni Youth rwako ulinzi alap ma Moroni odiochieng' makiny e tuke mag lig maduong' mar adhula ka alap ma Moi Stadium, kaunti ma Kisumu biro bago tugo mar Nyanza Derby e kind Kisumu All Stars gi Migori Youth e tuke mag NSL. James Opondo nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Kisumu. Bang tugo tuke ang'wen e lig maduong' mar Kenya Premier League, klab mar Moroni Youth FC timo ikruok ne tukgi mar abich gi klab mar Ulinzi mibiro bagi alap ma Moroni odiochieng' makiny. Moroni oseyudo points 3 e tuke ang'wen ka tukgi mogik nologi gi klab mar Tusker FC e alap mar Ruaraka Grounds Bure Nairobi. Kanuo gi Ramogi TV, kocha mar klab no nigi geno ni chenro magi nitiere wang'e kendo loch biro yudore. Though pok wayudo target wa mane waketo nokwa chope, but kawa medo gi mar Friday ma wadhigo gi Ulinzi ni hapa ni wanya chope target wa, but kuma ng'wen go okwa chope target wa ke chibo yudo ni wapoteza mpira achiel mar Tusker, FC gi City Stars gi Nzoia wagodro, but target wa nok mano. Jotukwa gin sawa, player mane onongo injury chande, game kano gocho gi Tusker oserikava entie, koro at least wana ungi namba maber ma nyalo challenge go jo Ulinzi. Kopanya jo Ulinzi pende gin gi team maber, ne gilocho weekend, they are motivated, ninyo gibiro gi chir mar biro kaw points Kairigo, lakini Kairigo gen go talila okyot. Klab mar Ulinzi kumachielo nigi points 3 bang tugo tuke ang'wen. E tuke lig mapiny mar National Super League, klab mar Kisumu All Stars biro rwako klab mar Migori Youth e alap ma Moi Stadium chieng' Jumapil. Matarajio noken ma wapango ni ati games abich mokwongo kwa nyalo kaw points te to ne nyalo bedo maber kwa chako lig, to nyaka sani wasedo mana point achiel, manyiso ni podo kwa mor gi results marwa. E tuke mamoko mag lig mapiny, klab mar Daraja Nigogo biro rakore gi klab mar Mathare, ka klab mar Kajiado biro tugo gi Vihiga Bullets. Nairobi United biro tugo gi Gusii FC. Klab mar Moroni Youth FC osetugo tuke ang'wen kendo nigi points 3 tuke mag league season ni, ka sani gitimo ikruok ne tukgi ma chieng' tich abich gi klab mar Ulinzi e alap ma Moroni Stadium. James Opondo, Ramogi TV, Moroni, Kisumu County. Nyakwara mogero kamano kumbedo kode chakruok nyaka giko weche manyien moikoni chenro mar Oimore. Mage ma mesa makawo weche manyien nobedo gi thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono jogo duto moro ote namba mar 3 nono kamano kumoro ote ni jogo mane achiel kachiel kokale Facebook, YouTube kod Twitter. Ero kamano kumbedo kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko maro ne en Elizabeth Otieno. Ubedi gi otieno mokwe.